Warwaku nyikwa Ramogi chenro mar abila kuma kinde duto wabet kwapuonjre e luo kitgi gi timbegi. Wanono matut ahinya kaka kwerewa gi deyewa nodak chon mondo wayudgo wang'ayo, waduog ogandawa masani, wadag kaka Ramogi Ajwang' ne dwaro. Nyakwar Ramogi ageno ni uriyo maber otieno ma kawuono. To thuon wach ma wagogo kom piny ka ma juok Ramogi Ajwang' dwa ni mondo wawuoye gin kaka Luo ne rito mwandu. Kaka ogandawa machon ne rito mwandu. Tinde wayudo nyakwar Ramogi Ajwang' kaka ne wayudo gi kodira mokalo ni mwandu tinde rawo arawa i miech nyikwa Ramogi Ajwang'. Iyudo ni ng'ato omew kawuono, kiny kendo kiromo kode tiyudo koduogo e dhier. En ang'o matimre momiyo tinde mwandu ok sik e lwet nyikwa Ramogi? Ka mwandu odonjo to mwandu wuok. Chon wayudo ka nyikwa Ramogi Ajwang' machon ne bedo gi mwandu ma ng'ato bedo kod mwandu motho owe ni nyithinde. Nyithinde gi be rito mwandu gi butho owe ni nyikwaye. Koro ji nong'ega ni miye ma ka ng'ane to gin ga miye mantie mwandu. Obet nadi ma nyakwar Ramogi Ajwang' tinde koyike to mwandu ne luwe mna sechego. Ka mwadwa ng'iyo to wadwa ng'iye matut gi juogi mege Ramogi Ajwang'. Warwaku e abila. Kaka pile nyakwar Ramogi batha tung' kocha antie kod nyakwar Tau Kogot wuod Mur Malanga e piny mar Alego mose nyikwa Ramogi. Nyikwa Ramogi Ajwang' amosou kamoro amora ma untie ni osawre uru. An nyakwar Tau Kogot wuod Akinyi nyar Odhiambo Koloko Kola. Nyaruoth Nyalego Nyago. An okego chieng' Ochunge, gochieng' Onjula to kod Ochola Kakeya Kochung'. Mago yawuot ka ruoth motegno ahinya. An ng'ama pielo matamre mosi gayiem to ung'eyi maber ni cho osiepna koro kalo. To ling' aling'a. Erokamano nyakwar Tau Kogot. Kwa Ramogi Ajwang' gi nyakwar Tau Dilo kanyo maber ahinya. E batha ka bende ka antie kod wendo. Antie kod Kansila Reru. Ibrit. Amoso nyikwa Ramogi kamoro amora ma gintiere kendo arwako abila ma kawuono. An ma wuoyo kodu ni iluonga ni Onyango Reru, an nyakwar Oindi wuod Gobel Gogo, laktar maloch chiero. Asembo miya. Koro ng'ama osebayo Asembo ng'e kama omiya nitie. Mani oganda modak kendgi maonge jadak e igi. Arwakou e abila ma kawuono. Erokamano kansila. Kwa Ramogi Ajwang' wadwa chako twak achiel kachiel. Kwatawo kapok wachako twak, kane wan kod bishop ka ne wawuoyo e wachni. Adwa ni ichak iler nyakwar Ramogi sama nitie mana eko winjo ni mwandu ni en ga ang'o e kit Ramogi Ajwang' kata en gima nadi? Eh, wuod Nyakabilo, gima iluongo ni mwandu e kit Ramogi Ajwang'. Ramogi ne nene kaka dhano mantiere e piny nikech e mwandu nie lowo to dhano ema miyo koro ber mar mwandu nenore ma jo jorachar luongo ni value, value mar lowo nenore mana ka dhano ema ogolo value no malo. Kuom mano gima iluongo ni mwandu Ramogi ne nene kaka en jok ma nyithindo ma ji onyuolo. Mano ema ne ing'iyo ni mwandu nikech e mwandu duto te kidwa ni mondo ibedgo to ok inyal bet kode mosik ka kari onge ga ji. Mano e kaka Ramogi Ajwang' ong'eyo. Erokamano nyakwar Tau Kogot. Kwa Ramogi Ajwang' ageno ka uwinjo nyakwar Tau kowacho ni mwandu en nyithindo ma ng'ato nigo. Magi mwandu. Wuod Asembo omiya in ineno mwandu ni ne en gima nadi kit Ramogi Ajwang' ka? E kit oganda, oganda Ramogi nong'eyo maber ni mwandu mokwongo maduong' ma dhano bedogo e pinyni en nyithindo. Nikech nyithindigo ema biro dong' kari, to nyithindigo ema biro kwano gima in. Nikech ka in gi nyithindo apar, to umako puodho nupuro, ubiro puro puodho eka ma cham wuog e gunde 100. Koro gunde 100 go en e mwandu mobiro nikech nyathi. Then kendo nyikwa Ramogi ne nigi mwandu machalo mag pith mipidho gigi e dala ka. Mago bende ne joka Ramogi ong'e ni gin mwandu. To magi duto ne biro kaluwore gi kaka ng'ama nigi mwanduno ritogi. Nikech nitie be joma ne nigi nyithindo mang'eny miluongo ni mwandu, to nyithindogo orochre te, koro ok gin mwandu e lwet oganda. Miyo an mano e kaka ang'eyo joka nyikwa Ramogi kaka nokawo gima mwandu en. Ma itemo nyiso nyikwa Ramogi Ajwang' ni ng'ama nyithinde orochre onge mwandu. Ing'e ni mwandu en value mar ng'ato. Nyithindi kelo mana value mari ka gitimo gik mabeyo. Mano emomiyo koro iwacho eh, ne ka ng'ane kaka mwandu nitie, ineno kaka nyithinde chalo, tineno kaka dalane chalo. To ka dalane in gi dala ma in gi yawuowi abich to kata mogedo onge. Ere kaka ng'ato dang' wach ni dalano mwandu nitie? In gi nyiri to onge modhi kata ka ng'ato momak bade ma kata dang' iyud e diend ng'ato. Ere kaka ng'ato dang' wach ni in gi mwandu? Nikech nyiri ne bedo mwandu mana kodhi otedo kamoro ma jopinyno nyuome. Koro jamni mobiro e dalani gin e mwandu mikwanigo. Yawuoyi bende kodhi mogo kaka chon nyikwa Ramogi ne nie dwar. Ka yawuoyi odhi modwar mokelo chiemo e dala ma ji ochiemo, dalano mwandu nitie. Nikech dala ma mwandu nitie en dala michieme. Erokamano wuod Asembo. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni winjo kama wuod Asembo kelo. Watemoga doyo ni wang'e ni mwandu en ang'o. Taneno ka gigolowa e mtokni, udi ma ji ogero, gidwokowaga i dhano ka. Makwata waneno ka idwa chwalo ka. Eh, adwa ni mondo amed ing'e ni seche ka akwongo aweyo mondi mondo mi wanwang' kaka Wuod Asembo bende donjo sire. Koro kamedo dhi mana mbele mondo apim ni nyikwa Ramogi Ajwang' wach mar mwandu. Ipenjo nang'o momiyo tinende mwandu ng'ato betgo to ka ng'ano otho to mwandu osena ringo onge. Mwandu en nyithindo. Ichako rite kapod en e ich. Sama omak ich cha nyaka ng'i ni bende ng'ano obiro nyuole ng'at malong'o. To mar long'o neni, ka in gi mwandu mag piny ma koro gin gik miluongo ni mtokni, gin dhok, gin udi, mondo gigo obedie kata kisetho, ich momak chande ma koro idwa nyuolo cha, nyaka obed morit maber bonyuole bobedo ng'ama onge gi rochruok. Mopuonje kaka gik manyo nwang'o ka in gago gi iritoga. Mano koro eka giki gi be kanolal kitho. To ka ok nirito dhano ni midwaga we chien ni, minyise kaka dhano dak e yo ma onge rochruok, yor luor, weche mawuok e dhoge mag bayo wach ni ji ma kowuoyo marach ka nisetho, to ji kuong'e ni magi to bende wuoyo ni ji abal to wuon gi noweno mwandu koro chayo ji. Ing'e ni mago e gik ma biro ketho mwandu gi ma mwandu gi biro lal alala to koro nikech iwe ng'at ma kia ka kia odak gi jo gi dhano wetene e piny ka mondo mi gike motimo obed ka medo mana yudo gweth. Koro dhano enie mwandu. Kionge gi dhano malong'o, tionge gi mwandu. Erokamano nyakwata kod wuod Asembo. Nyikwa Ramogi ageno ni uwinjo kama ikeloni. Wadwa ni wawinjre ni juok Ramogi Ajwang' to mwandu gineno ni gin nyithindo. To sani mwandu wayudo ka rochre e piny Ramogi Ajwang' ka nikech nyithindo mathoth orochre koro nyiso ni piny Luo waonge mwandu. To wasebet kwaneno nyikwa Ramogi Ajwang' ma be gima osebet kineno ni sama iiko ng'ato koro iluongo anyuola gi wede mondo obi otim neno. Tiwinjo kikwano mana nyithinde gi nyikwaye gi nduklu gi kaoche. Mago e mwandu mikwano. To mtokni gi ute mogero moweyo oko to ok kwan nikech mago ok mwandu. Awinjo ka Nyakwatao gi Wuod Asembo kelo chal midwa chwalo ka. Eh, wuod Nyakabili wacho ni gik miluongo ni mtokni gi udi gi pesa go no mago ok gin mwandu. Mano wawacho adier ni mago ok mwandu. To nimar en jopiny giwegi ma nyikwa Ramogi Ajwang' ema nogo ngero no mag piny bura oloyo. Ma bura oloyo gi ginie ga mtokni gi, ginie pesa, ginie udi, gik moko ma ng'ato neno ni ng'ane chan kod mwandu mang'eny. Mago bura oloyo. To ma ok bura oloyo gin dhano. Dhano morit moriere maber Nyasaye ohero nikech Nyasaye emokelo dhano go. Okelo dhano go e kite en owuon. Nyasaye ok nyal hero ni kite wuon mondo okethre. Koro emomiyo korit maber to bura ok lo dhano. Bura lo mana mwandu moko mineno ma gin mtoka gi udi. Erokamano Nyakwatao. Aneno kidwa chwalo ka. Kama adwa chwalo matin ma Nyakwasa okelo. En adier nikech kata ka idok chien kikalo nyikwa Ramogi matin midhi kata e Muma, iyudo ni ng'ama nokwongo e Muma mane iluongo ni Abraham, Nyasaye nomiye gimoro amora. To ne ogik kama gigo ne mwandu to ok ne nenre ka mwandu. Nyaka Nyasaye nomiye nyathi Eka koro noyudo ka mwandu mare obedo complete. Koro mwandu mar dhano mar bwo pinyni en sama in gi jogi eka mwandu mari complete. Ka ae to kendo mwandu kidwaro definition mar mwandu, kiseweyo nyathi, mwandu aneno en gimoro mimedo ma ok nonyuoligo to biro modonjo kuomi. Nikech kata sani gik mwaneno ka mitokni, udi, ji duto nyalo ng'iewo mitoka. To ng'ama onge mitoka ok ojamwandu. Nikech ni kara ki add mitoka e ngimani to en mwandu. Kimedo ot e ngimani to en mwandu. So mwandu en gimoro minyalo medo. Kata joma chon ninyalo yudo ka nyikwa Ramogi, ka ng'ato lwete ne japith, to opidho manyuol dhok mang'eny e dalane gi jamni kaeto ni ng'ane jamwandu mar jamni nikech omedo jambe. To ng'ama ok omedo jamni en ing'e ni onge gima en go. Kata ng'ama ok omedo lowo, ninyalo bedo gi lowo moro matin to kuom tiji matek idhi ing'iewo lowo moko kuom osiepeni ma koro ibedo gi lope mang'eny. Koro ing'e ni jamwandu nikech gik mimedo miyo mwandu en gima omedre kuom ngima mar ng'ato. E gima iluongo ng'ato ni ng'ane jamwandu. Inya bedo ni ionge gimoro amora to ji neni kaka jamwandu nikech ngimani nigi value. Erokamano nyakwata kod wuod Asembo. Nyikwa Ramogi Ajwang' awinjo kama gikelo. Aneno ka mwandu kod nyithindo ka chal ka dhi lupo ma kidwa mako rech to olocho oniambe mikwongo ikete kinyalo mako rech. Matiende ni kidwaro mwandu to nyaka ikwong ibed gi nyithindo. Kiongo go to mwandu ionge go. Ionge go. Nikech kata in gi udi 400 ma gin gorofe gorofe. In gi mtokni mang'eny ma nyalo kwano. Pesa in go e account e ikani bengi. Tionge gi nyathi chieng' mitho to gigo tho kodi te. Koro mwandu ni orumo onge ng'ama nochak none. Erokamano nyakwata. Kwa Ramogi Ajwang' ageno ni wawinjre kanyo kendo ang'e ni piny Ramogi Ajwang' ji gin jokristo mang'eny. Wang'eyo wach ma muma ni ng'ama ne nigi mwandu mathoth ne en Ayub. To Ayub ni sani kochier nodwa mwandu ne bo osiemo rombo ng'ato ng'ano riena ka chief nodwa maye to nyikwaye to nyalo luwo boyud. Koro to nyikwaye go nyalo yudo ka nego mwandu bu koro chiem moloyo kata rombo ne mane odwa siemo cha. Bas. Mano To awinjo kiwacho ni mwandu ka ichako go mana sama omak ichne nono to rochre. Lere nyakwar Ramogi Ajwang' ni to ere kaka sama dichuo nigi dhako to dhako omako ich koro osechako yudo mwandu irite nadi ka? Wuod Nyakabilo yore miritego ng'eny. To mar sechego ing'e noting'oni oting'oni gol. Nikech mano koro en gima be ibiro luongoga kod onyingi. Ma kata nyathini ka nosenyuole to ibiro winjo ka sama ondik nyinge to kaka nyikwa Ramogi Ajwang' ne onge kod nyinge mamoko mane imedo mang'eny. Nene konyuole bocha ichake kwaru nojala. To iluonge na Ojala Ojala wuod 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 Ratego. Eh, nikech in nyingi en Ratego. Koro iluonge ni Ojala ka Ratego. Mano e kaka koro nyinge nyaka bed mana kamano. Koro ibiro wacho ni mano Ojala mane wuod Ratego. Ratego ema nene wuon mare mane onyuolo. Obed obiro nyuolo nyathi to chako ni Ratego. Koro iluongo ni Ratego kojala. Ojala ka Ratego. Ineno koro mwandu medore. Eh, koro sama irite, sama dhako omako ich, nitiere chike ma Ramogi Ajwang' nowacho ni nyaka luw. Dhako nyaka ng'i ni ochamo ang'o. Chiemo mochamo nitie mamoko mak dwa nocham machalo rech moko mag seu seu. Koro nitie mana gik mochamo mondo omiye teko oting' nyathi maber to nyathi be chiemo e iye. Nitiere kuonde mak dwa nowuothie kodhiye kaka kuonde ma nitie weche mag liete kata kuonde ma nitiere gik machalo lwenje ma dupo ka ng'ato otuome bogore piny kata kama owuothe nyaka owuoth kuonde ma ok okier. Nitie jomoko bende mak dwa ni ochiemgo ma kata ka en ng'ama dhako to nitie dhako wadgi moro ma be nigi ich ok gichiem kanyakla. Nitie dhako moro ma samoro nyathine nindo otho ok dwa ni ochiem gi dhako ma kamano. Nitie weche mang'eny mag rito ng'at moting'o nyathi iye nikech nyathino en mwandu mang'ongo. ma nyaka rit maber monyuole maber mondo kik rochruok donjne. Obed dhano ma biro bedo ng'ama idewo e kinde mabiro. Erokamano Nyakwata. Kama Nyakwata okelono en adiera, nikech kata sani iyudo ni dhako komako ich to itemo nyis dhako kaka ritore nikech gimoting'ono en gima nigi value, en gold. Kowuok to en mwandu nikech piny ma be ji nitie mang'eny e piny ma nigi mwandu. Koro iyudo ni piny kata mana e government manitiere kor nyuol kae sirikal nie gi mbi moloyo. Emomiyo ineno kata kitimo budget e piny to kor nyuol osiptal ni en imiye budget maduong' nikech sirikal dwaro ni mondo gibed gi joma long'o mabiro miyo piny mwandu bete. E oganda Luo bende niyudo ni dhako ka sama omako ich to nitie nyaka kit puonj maning'ise. Nitie nyaka kit nyasi moko kata sewni moko mane ok onya dhiye nikech jogi nong'eyo ni hawi moro nyalo bedo marach monyuol nyathini kapok ochopo ma mi nyathini tho. To ji ok ong'eyo ni mothoni nodhi bedo ang'o. Inyalo iko nyathi kar iko president. Inyalo iko nyathi kar iko professor. Koro ma momiyo joluo ne dwaro ni dhako kosemako ich to nyaka puonje mondo mi nyuol nyathini mondo wang'e nang'o mokelo. Samoro iyudo ka dala nya ng'ato man gi nyithindo manyiri oonge wuoyi to mama omako ich. Nyaka rit ijni nikech okia ni ma dhi bedo wuoyi. Ma momiyo Nyakwar kama okelo ni dhako irito sama osemako ichno nikech en mwandu, en adiera kuom oganda Luo. Miyo sani iyudo ka oganda Luo mang'eny koso bedo gi mwandu kata mwandu gi medo rumo piyo nikech kit nyithindo manonyuol e dalano. Erokamano wuod Asembo. Samoro nitie nyikwa Ramogi Ajwang' waseyudo ni kara ng'ama miyo ni koyach to ng'ama lich ahinya nikech oting'o mwandu. Ramogi Ajwang' be nogo ngero dhako yach to gimoting'o to en okia. To adwa ni ilere nyakwa Ramogi Ajwang' ni jating' mwandu ni nitie seche moko ma koro okwer ni en koro tik tong' ok odwar, obambe modwaro. Moro bende samoro olawo kiro ma mail malach. To ng'ama oting'ne mwandu ni onego bed ni timo atima kaka odwaro ni kose dakelo ga ywaruok. Omera piny tek ok inyal muodo nyoyogo to an ok abi winjo wachni. E kamiwachono en adier sama dhako oting'o mwandu to onego itimne gimoro amora modwaro. Nikech ing'eyo ni nitiere kwadok chien, jok moko osemiyo kata mondegi o abort nikech gima dhako dwaro. Sama ng'ato nigi ich, nitie gik mang'eny matimre e kit ngimane ma kok inyal timone gik modwarogo to gimoting'o cha bende bedo gi stress nikech sama nyathi ni ei ng'ama miyo to ng'ama miyo chwanyore, nyathi bende ochwanyore. Koro iyudo ni okelo wiye ni ok odwa chamo tong', odwaro rech. Miye amiya rech mondo mi mwandu moting'o cha bende obed mamor nikech in gima idich go en mwandu cha. Ok idich gi ng'ama oting'e ni. Ng'ama oting'e ni to mana ng'ama oting'o misigo. Iyudo ni owa miyo gimoro kae. Ni kendo to po ni un gi chwanyruok e odu sa duto. To nyithindo monyuolo ni ka to gin magi kendo gibeyoni kendo iherogi. Koro ok ibi ng'iyo min gi muchwanyrugo sa duto ni, ibiro mana ng'iyo nyithindi ka. Donge? Emomiyo sama oting'o ni mwandu ni, nyaka itim gimoro amora modwaro. Erokamano wuod Asembo. Kwa Ramogi Ajwang' ageno winjo ka. Nyakwar jating' mwandu ni owacho ga ni iye ogole, iye ogole ga gik mang'eny ma gima chando ga ji ma pok wayudo ga pesa. Pesa ka to kendo pok ayudo ga ka joting' mwandu gi gini golo gi. To gik mang'eny gi tiyudo ka iye ogole nyaka ichuore. Ng'iye e yor juogi. To Ng'one en ga kama. En ga juogi mane ma gige kado gi gik ma ochendo to pesa to ok odwa ni ogolie e ich. Eh, kama iwacho ni juogino kanyo ema adwa nabiye ni ing'e ni ng'ama oting'i ich chande en juogi. Seche ma pod en e ich en e piny moro nono. Kanyo pod nitie kaka owuoyo. Owuoyo ne owuoyo kaluwore kod kaka min gi timore. Kit min ma koro ji neno mopogre gi kaka nyocha min en. Mano en ranyisi mar ng'at ma oting'o iye cha ema wuoyo ga. Ok min. Jomoko to paro ni mama no en koro okelo wiye nodwa mana obambo. Ma, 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 ma sama mama no wacho ga ni kawuono to chunya gombo mana bambo gi kuon omuogo ni. Mano En ng'acha. Mano nyathi cha ema wuoyo. Eh. Nikech ing'iyo kata ng'at man kod juogi ma moko miluongo ni sepege. Iwinjo ni juogi otame ni koro ok ocham kata mana ring'o, en odwaro alot mar osuga. Samoro odwa muto, alot mar muto ema en chunye okete odwa chamo. Mano ranyisi ni ng'ama nigi ichni en bende gimoting'o iye cha macha juogi ema koro ti wuoyo kode. Ka juogi no kadwa chiemo moro mopogre gobambo, to juogi no wacho ni an adwaro mana nacham obambo. Mano nyathi cha ema wuoyo. Ka kaka Wuod Asembo wacho cha ni ng'ato ochwanyo ng'ama dhako. Ng'ama dhako sama oyach, kichwanye ting'e ni odhi bedo kod chuny mochwanyre ma koro iye owang'. Sama iye owang' no, nyathi be iye owang' e iye kucha. Mago inyalo nwang'o ka ich wang' no kende nyalo kelo wuok mar nyathi. Bi iyud ni dhako koro buogo nikech ne ng'ato obuoge. Mo owachone gik ma koro omiyo ok onyal winjo maber ma nyathi ema owuok. Emomiyo nyaka nyikwa Ramogi Ajwang' ng'e ni dhako seche moyach gik ma otimogo gin gik ma ok en ema ohero. Ich ma en go cha ema time kamano. Kata chuore inwang'o koneno to koro odwa ng'ok. Be moko ng'ok koneno chuore to cha achaka ng'ok. Nikech ojoge. Ojoge kabisa. Mano en mana nyathi cha ema timre Ema kamano. kelo ng'ok. Nyathine mojok wuon. To ing'eyo ni nyathi en ema en ohala minwang'o kuom dhako nikech dhako en ng'at mane ne kodongo dalau. En nokiayi ga ibe nikiaye, uyudre ka udongo. Koro gimutimoga ka en ga ni nitie ohala mudwaro. Koro ohala minwang'o kuom dhako en mana nyithindogo, ma nyithindogo e mwanduni. Koro miyo seche ma min gi yach to nyaka irit dhakono maber. Ma kata ka en dhako ma koneni to chako go koko, in dog piny mondo inwang' ni dhakoni gik moko duto modwaro oyud kaka odwarogi mondo onyuolni nyathi, nyathi ma man kod ngima maber ma ok nyathi morochre. Iwacho kanyo maler nyikwa Ramogi Ajwang' ong'eyo kapok wadhi dilo juogi. No ohala ma dhako yudo, ma dichuo yudo kuom dhako en nyuol nyithindo. To mon be didwar ng'eyo ni to eto moyudo kuom dichuo en ang'o? Wuod Nyakabilo, ng'ama dhako gima en onwang'o kuom dichuo en mana sifa ma en kodo koa thurgi ni dichuo orite maber. Nikech en kanoa thurgi ne onge nyathi mane obiro go. Nyithindo oyudo mana ka en ka. Koro magi nyithi jogi kendo magi kendo ing'e ni nyathi en ga nyathi dichuo nikech dichuo e wuon kodhi. Wuon kodhi nikech nyathino en kodhi mopidh. Koro nyathi en nyathi wuon mare. Dhako ohala ma en onwang'o kodak kod chuore gin gik matindo tindo ma ok mang'eny ruok. Gin mana loso nyinge ne en bende ong'e ni nyang'ane nodhi ka tedo ok okwamo e kor gweng'. Namba ariyo gin gik moko madonwang' kuom chuore kae mobende odok kod othurgi modhi konyo kod dalagi. Nyithindo gi bende nitie gik man dupo konwang'o kuom nyithindo gi ma chieng' moro nyathi moro nyalo konyo kod dalagi kucha ni ng'ama okonyo kani en wuod nyarwa mane notedo kama kama mano nyakewwa. Mago kende e gik ma en onyalo nwang'o kuom nyuol monyuol koni. To mak mana ni 80% mag ohala to ni mana komonyuolie kae e dala gi dichuo. Erokamano nyakwata. Wuod Asemba inyalo chwale kanyo matin mondo wadili juogi. Kama adwa chwalo matin, ipenjo wach maler ni to ere ohala ma dhako to yudo kuom ng'ama dichuo. Ohala maduong' ma dhako yudo kuom ng'ama dichuo en nying. Nikech ng'ama dichuo ogole thurgi mokele momiye kar dak. Mano e ohala maduong' ma ng'ama dhako yudo kuom dichuo. Be emomiyo kikendo to jothurgi dhako chuni ni nyaka inyuom nyargi. Nikech nitie ohala modhi timoni. Odhi nyuolni. Sama onyuolni no, omiyi ohala. To in to ang'o mane iweyo kuma nopidhe ni tero jamni donge? Dhako ni imiye lowo odake. Mano ohala moyudo kuome. Nikech diniwe kende, ok doyudo kama odake. Iwinjo? Dhako ni irite, igeng'o ne jasigu. Ing'e ni sama ikendo nyar ng'ato ma koro iluonge ni en Mrs. So and so, nitie gik migeng'one mamiyo koro onge ng'ama nyalo donjo adonja kuome ka nyako moko tedo. Koro mano bende en ohala ma dhako yudo kuom ng'ama dichuo. Emomiyo inyalo yudo ni dhako motedo ka go mbaka gi mon mok otedo, to mon mok otedo in ijahawi in in gi dichuo. Nikech ang'o? Dichuo no kara en ohala kuom ng'ama dhako. Miyo an bende anyalo wacho kaka mana nyakwar tawo ni adier nitie gik ma dhako yudo kuom ng'ama dichuo. Nyithindo gi ka gibedo nyithindo malong'o to jothurgi dhako mor ni nyarwa manotedo asembo onyuolo yawuoyi malong'o ma wuode cho daktari, nyare bende cho lawyer. Koro mano bende en ohala moduoko thurgi kocha. Miyo ng'ama dwaro nyako e dala manoaeno wacho ni ah, ka ng'ane kikende tinyalo yudo nyithindo mabeyo nikech ne nyargi manotedo asembo kaka onyuolo mana profesa. Erokamano wuod Asembo. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni watwak maber. Aneno ka Sadilo juogo chopo. To nitie wuod Luo marahuma ma bende juoke ni lowo kama wacho ni yaye abila ka andak paraga diyo Owino Misiani. To en ema odwa donjo ka mondo odil juogi. To kapok odilo juogi nyakwa tawo, nyise nyikwa Ramogi ni to Dio Owino Misiani ni en ng'a? Owino Misiani ma en jathum mawuok e piny ma Tanganyika kocha to nodwa ng'eng' Kenya koni nikech en wuod Luo. Koro ne ogo thum koni ne onwang'o ka jo nyikwa Ramogi man koni ohero thum molo man loka Tanganyika kucha. Koro Owino Misiani ni owuok e dhoudi moko mag Luo mantiere e piny ma Tanzania kocha ma gin jok miluongo ni joka Kiseru. Kiseru. Mano were ni Kiseru pek chalo kidi. Yes. To oganda mage mamoko man kanye ka mondo wawe odil juogi? Oganda Luo mage ma kendo ni kanyo? Kiseru. Jok mantiere kocha nde oting'o kata jo Sakwa Kowak ng'eny ahinya piny ma kocha. Tur gotieno achach. Tur gotieno achach kono, jo Kowak ng'eny kuro, joka Kiseru bende kono. Ging'eny nitie kata jo Waturi, mago te gin dhoudi manene okalo kuom Luo. Nitie jomoko ma bende wacho ni ok gin joluo kamili, to mak mana ni ne gia kuom Luo ka gidhi kocha. Koro ne ji oseriwre, manitie remo mane oseriwore, koro wan awana joluo waduto. Erokamano, we wawen Dio Owino Misiani, Jasrati, Odili Juok Ramogi Ajwang', Owino ne en wuodwa. Obed ka koro osekoronwa gima dhi timre 2022. Ero uru kamano. Amna benyo sito wele kele wayora bi. Okonyo thurwa gi tich mare. Warwaku kendo nyikwa Ramogi chenro mar abila kaka ma kinde duto wabet kwapuonjre luo kite gi timbegi. Wang'iyo matut ahinya kaka kwerewa gi deyewa nodak mondo walosgo dakwa masani. Ageno ni Diyo Owino Misiani odilo juoku maber nyikwa Ramogi. Mano ne wuodwa ma kama ne nie lowo sama wachiero juok ogandawa mani lowo to nyaka wachiere. Wadhi nyime kod twak yore mane joluo ritogo mwandu kendo wayudo ni mwandu ka wayudo e twak mokwongo ni mwandu gin nyithindo. Kendo wayudo ni kata kitimo neno nyaka nene piny Ramogi Ajwang' onge ng'ama nosega kwanie ni owe mtokni adi, owe ute adi, mwandu nego ok ne kwan nikech mago, mago mag piny Nyakwata Okogot wacho ni iwacho Ramogi ne wacho ni mago mag piny bura oloyo. To wayudo ni mwandu gin nyithindo. Wachako wayudo kaka mwandu ma gin nyithindogi ne iritogi. Wayudo ni kara mwandu ka dhako yach sama in gi min odi ka yach kanyo oting'o mwandu mane pok odwaro yudo king'eyo ang'eya samo nyathi moting'ono ionge lowo nyathino biro nyiewoni lowo eka 100 biyud lowo koro en ye mwandu. Nyakwatawo nitie kamoro ma awinjoga kikelo e wach mar mwandu mar nitie kamoro kanyo ero juogi dwa lalna. Tawinjoga ka awinjo kiwacho ni kend en ohala. To wayudoga ni ohala nitie ga yuto kod wang'. Ere wang' ma ng'ama dichuo nyalo wacho ni oyudi kend ka? Wuod Nyakabilo, kend en goyo ohala, loko ohala. Inyalo yawo duka, to kichako uso to pesi lal. Maniwero go lal borumo bo ohala onge moduogo. Ohala wang'i. Koro ohala wang'i. Koro emo kend ka en kama inyalo wang'e. Kend no bende nag chikene ma nyaka luw eka nwang' ka ohala nyalo wuok. Emomiyo ne Ramogi Ajwang' oketo ni sama idwa kendo koro ok ng'i nyako ni nyako jaber. Nondisre kabisa ochalo chungo mar ong'ino. Ne en long' orome. Mago ne ninyalo ng'iyo adier ni maeri nyako maragwel, nyako ma jaber mondisore. To mago koseng'i to gima duong' kabisa midwa ng'iyo kanyo en ni to dalagi bende ong'eye maber. Dalagi kacha wuon mare en ng'ama chal nadi. Kwerene gin jok mane kitgi chal nadi. Min gi en nya kanye. To kama oaye no thurg min chal nadi. Min gi bende osebedo ka nyaka nyuole e gweng'no. Min gi en dhako ma jakoko malwero ji kor gweng' to timbene richo. Ne ing'iyo ahinya mondo ong'e gimiluongo ni background mar ng'at ma nyako. Ng'ama nyako bende nyaka rang ni to an ng'ama adwa dhi dak go ni. Ng'ani en ng'ama ong'eye en ng'a. Osebedo ni timbene chal nadi kodongo. To bende dalagi kwerene gi wegene gin jok mane nego ga na ji go bende. Kose en nang'o ma ka an anyuolo nyithinda kanyo to jochiende luwo nyithindo. Koro ing'e ni jochiende go wuod Nyakabilo. Kanyo e kama koro ohala dwa wang'i. Nikech ikendo nyako ma jochiende oluwo koa thurgi. In bende ng'ama wuoyi ok ing'e ni kwereni kara nobet nade. Kend dwa wang'i ka. To ka kari ne ler ti inwang'o nyako ma kare rach, mano e kama koro duki podhe. Nikech iwaro to kara ok ing'e ni jong'iew biro ng'iepo ma nitim nade. Mano nyithindo inyalo nyuol to tho ga athoya. Samoro nyithindo ok otho, dhako ni nyuol anyuola ka, to nyithindogi richo mag thurg min biro luwogi kaeri to gibedo ma jok ma ng'oyo ng'oyo ma ok kwan ni mago bende ji makare gibiro dhi maber. Aya, dak ma mari bende gi dhako, samoro dhako timbene richo ogumo ga na ji. In bende timbene richo seche moko igom na ji kor gweng'. Koro handu ma udwa yudo yor nyuol kani, lew ji makuong'ou osebetie. Koro wach mar kend en kama kidhi time titime kibende koro iwacho ni ng'ane nyocha ibedo ng'at ma koch ahinya. Sani isebet gi dhako ng'ama duong' koro nyaka ing'e ni dok piny. Mondo koro ichak dak maber, imiyo dhako luor, dhako bende omi chuore luor. Kik opog nyithindo monyuolo gi chuore, dipo ka dichuo kuong'o nyithinde nero uluwo merna ne ug meruno. Mano ing'e ni koro handi podhoga. Igo duka piny. Eh. Erokamano nyakwata. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni ka wach nochandi nikech wayudo no kenye kenye en ohala to ohala nitie yuto go wang'a. Awinjo ka nyakwata okelo kaka inyalo wang'o. Odwa sembo mine bende nyalo dwaro ng'eyo ni eto be nitie kaka dowang' i ohala ni. Ohala nitie kaka wang'o ji. O, kama duong' ma adwa ni mondo aler, ohala moro amora ma ng'ato dwa loko, nitie gima iluongo gi kisungu ni research. Ng'ato nyaka ng'e ni madwa loko ohand dhok kata ohand mitoka ni, titime ga nang'o. Ma momiyo nyikwa Ramogi ne nigi gimoro ni sama ng'ato dwa kendo, nyaka ibed gi jawang'yo. Nikech jawang'yo ni ema chalo ng'ama dhi simoni research, dhi goni bungu ni to kama idwa dhiye be nitie ohala minyalo yudo. Nikech inyalo dhi kendo nyako moro moa e dala ma nigi gombni mang'eny ma kobiro ka to kari ok chung'. Koro ma miwacho ni ng'ani nokendo to kendo wang'e. Iwinjo? Koro ok notimo research maber. O mar ariyo, inyalo yudo ni kendo nyako ma Nyasaye otamo ma ok oyudo nyathi. Koro in idak gi dhako ka tionge nyathi, iwacho ni kendo wang'i. Ma momiyo joluo be ne nyikwa Ramogi ne temo ma koseyudo ni nyako mikendo ni ok nyal nyuol, koro niwacho ni mondo idwar machielo. Nikech nitie ohala miloko. Mana kaka ichako ohala moro to tamre dhi maber, donge iloko machielo? Ma momiyo nyikwa Ramogi ne biro gi wach moro ni inyalo kendo dhako machielo. Ohala bende iyudo ni ichako moro koro dhi maber moloyo machielo. Ikendo dhako machielo, koro ineno ka dongruok ni e dalani ka dhako ni nyuol gik moko timre e dalani mabeyo, mano koro ineno ka ohandi ochako chung'. Koro mano emomiyo niwacho ni ng'ane ohala owang'o kata oyuto. Dhako kaka ne nyalo wang'e ohala ni a e dala malong'o tidhi ited e dala marach. Koro kisetedo e dala marach, koro gik mane iparo duto ni nyalo timre e ngimani mabeyo ok timore. Koro ibet e ng'et chiel iwacho ni eh, an awang' manade ni nyang'ane ok nang'e ni ma e dala mana chopie nikech ohandi owang' Oneno ka nyimege ni kuma odhiye dhi maber. to kuonde en- gi dhi maber to en to mare dhi marach nikech otedo e dala marach koro owacho gi chunye ni owang' mano e kaka dhako nyalo wang' e ohala minyalo yudo ni nyalo chopo moa moweyi nikech yudo ni ka ohande ni ok dhi onyuolo nyithindo nyithindo tho moko timre nade Moko onge ringo, koteri skul to ringo ringo skul. sikul onge gima timore koro iyudo ni gigi duto luwore gi dalani for example inyalo yudo ka in e dala moro ma owete gi chuori ni te onge manigi dhako gin duto gin wasumbe koro in mibet ka ni ineno ma ka misumba manie dalani koro iwacho ni achak chon aa kapok ohanda ni otimore opodho Wuod Nyakabilo, aneno ka kama Wuod Asembo ochope. Akia ni nyikwa Nyaka Ramogi be wakwe winjoga nyik- wechegi. nyaka wakwe nyikwa Ramogi Ajwang' kama Wuod Asembo ochopeno kanyo koro nyalo miyo mon ring buwe chuogi. Samoro dhako osethagre saidi to koro wacho ni ka an ka thagruok koro oroma gima winjo ka Wuod Asembo wacho an aa kik nyikwa Ramogi Ajwang' donji mano nyi Ramogi Ajwang' mondo owinj nitiere mon ma bende osechandre kuonde ma gitede to mana nikech chuore manonwang'o lwete ok ber osebedo ka onge gi mwandu moko mag pinygi to nyithindo to ginyuolo gin kodo obed abeda kotiyo matek ng'ama dhakono otiyo atiya matek ma ka chuore yomyom ok puonj nyithindo to en opuonj apuonja nyithindo nitie mon e kit Ramogi Ajwang' mane osebedo kodonje kuonde tedo machal kamago ne gitiyo matek mane miergo giloko boduogo mier mantiere mwandu nikech e tekregi koro kiringo nidhi manyo kama koro an inwang'ie mwandu to ok ibi nwang'o ibiro ringo biwe kama kara nyodi Nyakwa loso Tawo. mwandu Wuod Asembo owacho kama ler. Kin nyikwa Ramogi boluwo kodhi miluwo ka ng'ato dwaro mwandu. To nyani an ketho kenyni tanyalo siro Wuod Asembo matin. Nyani odhi otedo kanyo osenyuolo nyithindo ariyo. To koko turbin kaka Wuod Asembo akelo to oneno ka kanyo en koth wasumbni mobo oseng'eyo ni ka gundani nyithinda manyuolo gi be kidek koso mon. Ae to oyudo ni ka kwaro ka bende nitie gik mane kwaro timo maricho mabiro luwo kare. To Ramogi nogo ngero rabond ugwe siro chon. Koringo ok oringi iwinjo gima timre niya nitie gimoro madwa nyiso nyikwa Ramogi o nitiere joma no ng'ato nomako bad nyar ng'ato mokendo modakgo to gidak kwa muda to ok oyudo nyathi moriembo nyakono ni onge nyathi ok nyal nyuol. Ma nyako no odhi kamoro monyuolo nyithindo modak. Ang'o ma notimore? Gima notimore en ni kama ne nyako ni otede ni ema ne mwandu ne ni ok nyal bete. Mwandu ne ni ne ok nyal bedo sustained here. Emomiyo ne oringo nikech gigi duto kata kowachogi nitie juok Ramogi manyalo golo ng'ato kamoro ka nitie ber moro modhi timone kama chielo. Kata mana wan joma chwo inyalo yudo ka ng'ato ikendo to iyudo ka hapi rach e kendni mokwongo tichako ikendo dhako mar ariyo tichako bedo godo gi hawi maber. Koro ok onyiso ok iwach niya ni riembo nikech onge ng'ama nyalo riembo dhako. Ma dhako be kok dwa a to a ma kata iriembe ok obi a. Koro ne en gik ma timre e juogi mag Ramogi ema nyalo tamo dhako ni ok nyuol e dalani to kodhi e dala machielo to odhi nyuol. Erokamano. Kapok abiro nyakwata, lere nyikwa Ramogi, gimoro idwa wacho kanyo. Chuo moko awinjo ga ka pakre ni an chiega nariembo. To awinjo kiwacho ga ka ni onge ng'ama nyalo riembo dhako. Dhako aga kende. Chak ilerie ka maler wawinji. Ok inyal riembo dhako ma dhako a. Dhako a kende kohero noweyi. Nikech dhako weyo ja mitoka kochungo mitoka e dhoot. To dhako dak gi ng'ama onge gimoro amora to gidak. Koro gimomiyo ni ok inyal riembo dhako, juogi magolo dhako e dalau ka en mani kuom dhako ema miyo biro a. To in iwuon kidwa riembe to juoke ok oyie mar gole to ok obi a. Nitie mon ma chuogi oseriembo moloronegi nyaka udi, momuko nyaka utegi to pod gidak kendo gin e dalano. Kwata E, kanyo ayie kod wuod Asembo ni ng'ama dhako e piny Ramogi Ajwang' onge mane osega riembo gi dichuo. Dhako ma iwinji no, noringo noa, mano en ema odwa a, ok oriembe. E, dhako sama osedag ne en koro koa en en e dalau ka ema osetedi. Kata ibiro mna kiting'o panga, tineno ka dhako obiro mna romo ni na an nega ero abiro nega nega. E, bobed piny borie tiende wacho ni donge isekawo panga ok itong'a pod irito gang'o kar ni ma an inega onge kuma dhiye kirange to koro bende iduogo iwacho ni dhako ni chal man gi jochiende wawera kode koro opanga ni no idok idhi kana kana dhako ok riembga dhako agamna kende to wuod Nyakabila iwacho ni ng'ama dhako osenyuolo nyithindo ariyo to oneno ka dala monyuolie ni to wasumbni man ga tich ohala onge. Eh, ni ng'ama ine to en ng'ama musumba mine to en ng'ama thagruok oole. Eh, en ng'ama onge gimoro amora. Ing'eyo ni kata mana e muma wuod Nyakabilo nitie kuonde mondik kata kok wawacho pasgo ni Nyasaye nyalo wito kodhi kamotwo to twa to chiek maber. Eh, Nyasaye ohero timo hono. Samoro ariyo monyuologi, jogi manyalo lokre bulok dalani bubed kama kendo ji niga tiye ma wasumbni koro kendo ok ne kanyo. To dala ka dala mier manyuolie ji mang'eny bende nyaka yudga musumba. Dala kichwe maonge musumba ka en kama dhano ng'eny kabisa. Mano nie kit Ramogi Ajwang' ka. Omiyo ng'ato kosebiro to dalano ji wasumbni ka. To en kendo onyuolo nyithindo ariyo ka to gin gi dichuo ginyuolo ga ji ka. Tiende ni mae kodhi ma Nyasaye okelo kama ber ma koro kara bro dhi Tieko mbele. misumba. Chak wadogie chien. Wayudo ni ng'at ma gunda ne ne rach mong'e ni gunda ni to rochruok nitie ma jo-Kristo wacho ni olemo ma ng'ato ochamo ema diko lak nyikwaye. Koro dhani oseneno adier mbele karach nikech nitie jomoko miye moko ma ka koro nidwa rieyo to inyise na ni in koro kend dhako mosenyuol oko mabiro gi nyithindo adek mondo nyithindo gi molos ka nikech karwa ka to dine ka mbele rach lerie ka kendo kanyo. E, mano ne timre adier ni kama kodhi ok dongie to nikelo kodhi moro mok ma kanyo mondo koro en ema obed konya kar kanyo nikech en ok en koth kanyo ero ok en remo man kanyo to sama ineno ka dhako oringo koneno nu ka eri ji ok dongre to oringo gi nyithinde ariyo bodhi kodo kuma odhiye ka ing'e ni nyithindo ka dhi dongre to maeri e gima king'iyo kit Ramogi Ajwang' chakre chon kaka ne ji dak e piny ne inyalo nwang'o ni jomoko kwanygi kata ji ariyo moko e oganda moro kwanygi ka gin agina e thim gichamo mana olemo. Tikawogi to koro irwakogi tilokogi jokwath to gikwayo to jogi kosebedo joma dongo to jogi ochako nyuolre bed oganda maduong' ahinya. Koro iluongogi i jogo ni gibe gin dhoodno ero. To ng'e history gi ni magi to ne wakwanya akwanya. Mano e ginie ga group mane ne onyuol kaka nyithindo ariyo miwacho ka ni gin kargi ji ok dongre ga. Kodhi monyuol kama ji ok dongre ga kodwa dongre to daro a kanyo mondo odhi odonj e oganda mamoko. Mano to gidhi dongre kucha. To kar kama nonyuolgi ni kata orach oting'o yamo marach ka ji ok dongie. Erokamano. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni kanyo owinjre maler. Uda Sembo, wase nyikwa Ramogi Ajwang' nitie mine moko ma sani nenowa kata nyiwa ma podi kodwaga dhi tedo norito ja mtoka. To nwang'o ka uwacho ni mwandu gin nyithindo to kod kodhi kodhi mikwongo inono biyudi ni kuma adhiye ni. Wuod Nyakabilo nitie gima awacho cha kama iwacho ga ni ji ok dongre ga e kodhi mo ma en kopidhe to en otuo ga atuoya ok odongre ni. Ranyisi moro nitie ni kodhi ma kanyono nitie kaka odongo kolose. Lose tiende niya, dhako nyuol ga to nyithinde tho, onyuol ga to nyithinde tho. To chieng' moro koro deye mariek wachone ni in sama iyach kidwa nyuol kinyuol to dhi iwe nyathino e dho wang'i yo kamoro mabor mondo ng'ato okwanye. Koro sama oweye kanyo to obuto. Koro ng'ato kobiro to winjo ga nyathi kago ni ng'e ng'e ywak e tie e tie obenjo moro. To ng'ano dhi to kwanyo. Kosekwanye to wacho ni eh akwanyo nyathi. Koro eka min biro wuok bang'e. Owacho ni eh iyudo nyathi to ok imiya adhi apidhnigo. Koro kar kanyo ema ng'ano biro biro nonego to owachone ni ah, kara kinyalo dhi pidhe maber nikech ging'ere ok en ng'at makia nyawadgi. Owacho en kara miyi nyathi dhi pidhe maber kik ichande. To koro nyathino kodog godo e dala to dhi gine dhi dongo. Lalo juogi cha. Eh, olalo juogi marach mane nego nyithindo cha. Erokamano nyakwata. Wuod Asembo, usenyiso nyikwa Ramogi Ajwang' ka nyithindo e mwandu. To nyikwa Ramogi mathoth tinde nyuolo na nyithindo ariyo ni piny tek. Ka lerie ka onego ginyuol mang'eny mondo gibed gi mwandu kose ji obed adaga ariyo nikech piny tek. Oh, nitie kama adwa medo ma adwa wacho ma nyakwata okelo kae maneno ka ok oyot e ngima masani. Nikech sani sirikal koyudo kiwito nyathi nikete e bungu, inyalo kata maki materi ma e sel. Koro nyikwa Ramogi, nitie mana kaka joma chon ne loso dhoch ma kamago mondo nobed gimoriere ma inyalo yudo kata ka nitiere kit manyasi moro mane inyalo wachni ni dayo ma kama emomiyo gima kama timre e dalawa. Koro kaka idile en yoni gi yoni. Mano ne nitiere kuom nyikwa Ramogi. To nikech ngima mar nyathi monyuol mapod ja ndalo achiel ariyo, ok inyal dhi weye e bungu kamoro ni mondo ng'ato obi okwaye. Owacho ni opondo ok oweye, ikete kanyo tipondo machiegni to ka ng'ato osekawe tidhi wacho ni ok imiyago. Kit Moses gi ng'a? Moses gi Kendo winjruok bende nitie ma samoro dayo moro ema iwinjruok kodo. Okay. Ema bro dhi kwanye. Inyise ni wabro weye. Kanyo tut nikech gin weche juogi. Nitie gimoro ma tut kanyo. Koro mo akelo ni ni gini ni ing'eyo ni wach mikelo ni ng'ato nyuolo nyathi achiel kata nyithindo ariyo ni piny tek. Nyathi onyuol e ot, Nyasaye mong'eyo kaka odak. Kaka ng'ato dak mabed dhano en e lwet Nyasaye. Koro in ng'ama dwa nyuolo nyathi achiel kata nyithindo ariyo ni piny tek, itimo gimikia. Nikech kinyuolo nyathi achiel ni piny tek, to ibet matin to kuom hawi marach nyathino odhi otho. Iloko ohand lal koso iloko ohand yuto? Donge iloko ohand lal? Koro ng'ama nonyuolo adek cha kata ang'wen cha iyudo ka en to mage nitie. To in ninyuolo achiel ni piny tek to tho. Idong' kanyo ichal ng'ama ne ok onyuol. Koro imiwacho ni iloko ohand lal. Miyo anyalo wacho ni nyikwa Ramogi ni ka ng'ato nigi chia mar nyuol, nyuol we Nyasaye ma mondo otamie nyuol. Mondo Nyasaye mowach ni kama isenyuologi oromo. Then gimomiyo wakelo mwandu kuom nyithindo, kinyuolo nyithindo ang'wen to gisomo te ma gin professors te, dalano mwandu nitie. Ka nitie gimidwa tim, Ng'at achiel nonyuolo nyathi achiel bende profesa. Kama profesa ang'wen nitie to gi profesa achiel nyaka ibi yud ka pogruok nitie dong'. To owacho ni pesa ma dopuonjgo ang'wen gi onge achiel ni ma dopuonj. Nitiere joma onyuolo kata nyithindo aboro to somo kendo puonjgi to ng'ama onyuolo ariyo to tamre somo ok opuonj. Koro kanyo to kelo ang'o? Yakwata sa aneno ka ringo to tuomie nyikwa Ramogi wach ma uwacho ni nyithindo mwandu to aneno ka tinde piny Ramogi ji ywak ni piny tek ng'ato ber konyuolo nyithindo ariyo. E wuod Nyakabilo ka dhi mbele kaka wuod Asembo kele ni nyithindo inyalo inyalo puonjogi koro gibedo professors. Wach mar puonj mag somo ok keli weche mag Ramogi Ajwang' kama koro ing'iye ni mwandu en nyithindo. Dhano ok bed mana dhano nikech odhi skul. Skul en gima nene obiro yudo ka nyikwa Ramogi Ajwang' niga tiye kendo gin joma nigi chia. Manene riek kabisa mamoko ne gin ruodhi, ne gin thuondi, ne gin joma ne idewo. Koro nyithindo wawacho ni ng'ato kik wach ni mwandu oongo go ne en koro onyuolo nyithindo ariyo. Kinyuolo nyithindo ariyo, seche moko Nyasaye opango ni nyithindi ariyogi ni nyithindo ibiro nyuolo kata aboro. To kuom nyithindo mikwongo nyuolo, mokwong nyuol cha biro bedo jabar yien e kor gweng'. Machielo biro bedo jakong'o moywe gweno ma en samoro osomo be en profesa kaka uwacho. To en odak mniba. Ong'at ma onge gima dokonygo ng'ato mer kende no e tich motiyo. To somo to somo en, en kod degree muwacho go eko ma en profesa. Nikech professors to ng'eny muneno kata kawuono. Ma tikgi oyugno kabisa. To madho mana kong'o dak adaka e bar. Koro ng'at ma Nyasaye osemiyo dhako ni mondo onyuol, onyuolo nyithindo mang'eny mondo mi marochre obi orochre. To ma, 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 ma juogi mabeyo omako bende biro bedo ji mabeyo mabiro konyo piny. Kinyuolo nyithindo ariyo kende, nyathi nyalo tho kata nyathi nyalo rochre, koro ichako ywak ni Nyasaye ni Nyasaye an tijwang'a nadi ma joma moko timi nyithindo nyithindgi riembo mana mtokni ma tiendgi dongo dongo, nyithindo oriere kabisa. Iywak ni Nyasaye to in ema ikelo chandruok kuomi kendi. Nikech nomiyi thuolo ni mondo inyuol titamri nyuol. Sa neno kong'ado wach adwa ni iler iler nyakwa Ramogi. Sa neno kurumo abo medo dhi nyime gi gini. Adwa ni iler nyikwa Ramogi nang'o momiyo od jaluo ka jaluo kata dala ka dala nyaka yudga ng'at ma dala odongo kata ot odongo. Ang'o makelo ma? E, gima kelo mano Nikech ka koyudi kiodi onge ng'ama be odongo to ji wacho ni riek. E, iwinjo wuod Nyakabilo. Ing'eyo ni kata mana king'iyo kit chakruok mar dhano kaka Nyasaye oketo ji. Emomiyo uneno ka nitie ng'at miluongo ga ni Obel ni mano jachien. Matiende ni ma eri en nyathi Nyasaye manene orochre. Eh. No, norochre. Koro kata mana in kinyuolo nyithindo, nyaka morochre ni nyaka bedie ma en timbene richo e dala. To nitie ma, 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 machalo malaika mag Nyasaye ka, ma gin juogi maber mar i dala oluwogi. Koro gin gin nyithindo mawinjo wach, nyithindo mohero ji e kor gweng', nyithindo mohero dongruok mar dala kata dongruok mar oko mar gweng'gi. Gin nyithindo matimo maber e kit dhano oko ka. To mo, ma bende owuok oko ne en to kite okawo kido mar obel. Nikech e Nyasaye ema, ema chweyo ji. To neno bende nyithinde mane nochweyo mane onyuologi, ni in be in achiel kuomgi. Mano orochre en go obel. Kuom mano e dala ka dala nyaka inwang' obel. Adwa medo ni kanyo ni nyikwa Ramogi. Kama kelo e wach mar nyuolo nyithindo ariyo achiel nikech mwandu. Adier uwinjo koganda mar Oluo kata nyikwa Ramogi ywak ni ok wanyal yudo telo mar pinyni nikech watin. To oganda mayudo telo mar pinyni nikech ging'eny. Gin ma ging'eny donge gin gi mwandu. Ang'o momiyo wan to watamre nyuol nikech waluoro bedo gi nyuol nikech waonge mwandu to wadhier. Which mean ni kar oganda monyuol mang'eny en ema en gi mwandu. Ma momiyo giyudo telo mar piny. Koro omiyo nyikwa Ramogi nyaka dog chien mondo ong'e ni nyuol kik wang'i nyuol e chiemo kende gi dak gi pesa. Wang'i nyuol e gima nyuol nyalo konyowa go. Kata ka ni idwa chief kaka chon nikawo chife gi chano laini. Ka oganda dala moro nitiere ma yawuoyi odhi dwaro chief. To wuodgi ochano lain to oganda ne opong'o toke donge gimayo chief. Erokamano wuod Asembo. Nyikwa Ramogi sama aneno kong'adwa to aneno kama wuod Asembo kelo adier. Ka kinyuolo nyithindo 10, pidhogi matek tiyi gi pidhogi wuod Asembo wacho ni nyathi bende kabiro to Nyasaye ong'eyo nikech en gi sande. Nikech emomiyo ineno ka dhako omako ich, ineno ka chak chako biro e thunde. Manyiso ni ng'ama kele ga nong'eyo ga ni onego bed ni obiro yudo chak. Bu kinyuole to chak be imiye kendo mayom. Bu ko iye tegno kendo Nyasaye nogono chako miye chak motegno. Bu kendo lal chak e thund min kong'e kaka koro obiro chiemo. Awinjo ka wuod Asembo kelo. Kinyuolo nyithindo 10 bigolo gi okinyi ni dhiyeuru oko ukelie gimoro. 5 moko nyaka duogie kata ka 2 oa nono. Akwatawo wach maditiekgo wabo medo twak i wach. Wuod Nyakabilo, nyikwa Ramogi Ajwang' wasego mbaka kodu, wasewuoyo weche mag mwandu, wanwang'o ni nyithindo e mwandu e piny ka. Kionge gi nyithindo to ionge gi mwandu. Mano en adiera nyikwa Ramogi Ajwang' ranguru mano mondo ng'ato ka ng'ato kata kineno ka kari dhako ma in go sani ok dhi kodi maber koka bedo gi nyithindo to onge ng'ama oloroni wang' yo mar rango mon mamoko. Mon inyuol ga anyuola mang'eny to mago bedo nyikwa Ramogi Ajwang' chieng' nokony piny Ramogi Ajwang'. Aneno ka Wino wuod Gem Rangwe Raw Nyadundo oyiengo wiye kosemielo thum Owino manende Musiani oketo cha. Gin kod JJ Obara wuod Uyoma Katweng'a mano nyakwara mano wuoyi motegno ahinya iluongo ni director. To kod Professor Dr. Engineer mano wuod Seme Alungo School mano Professor Francis Odhiambo Duol wuon dala. Erokamano wuod Nyakabilo. Wuod Asembo wach maditieko e twagni. An wach manyalo tiekogo, gima nyalo wego nyikwa Ramogi, waweuru komo nyuol nikech wang'iyo mana mwandu mag pinyni. Wang'i nyithindo kaka mwandu mar piny. Mogik, Nyakwata owacho ni adier kineno ka dhako ma in go ok nyuol maber, mede moro. Nyikwa Ramogi nyaka dog e doho nikech mier mane doho nitie ema sani mwandu nitie. To mier mane jomon achiel to gin mwandu modikre adika. Koro omiyo an kanyo ema anyalo weyo godo nyikwa Ramogi. To nikech ne nitie wuod Asembo moro miluongo ni Ng'uono Hongo Dero, Dero Rang'ede nochako gimoro ni dero. To dero dala ma dero ne nitie dala ma mwandu ne nitie. Nikech dero ne ting'o ga gik mang'eny. Koro omiyo nyaka wadog chien wane ane kama wadhiye marach. Erokamano nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni watwak maber kendo awinjo kata kama wuod Asembo awinjo ka juogi tieko wach mana gi wach mar doho ni nyikwa Ramogi oduogi doho. To en adier ni koth chwe ni ji gweng' marom to puothe chiek mopogre. Matiende ni ka in gi mon 2 kata 3 tibo yudo ka ot dhako moro obiro e begawo mopogre. To kikawo dhako achiel to samoro kodhi ma in go no en kodhi ma koth dongruok to koro ibiro thirno to lalo mwandu. Mogik nyikwa Ramogi bende waduto wang'eyo adier ni mwandu duto mane piny ka gin mag nyithind ji. Onge ng'ama nosega nyuolo nyathine kata oting'o kata otero e skul kong'eyo ni nyathina ni manobed gi mtoka machal kama, kata nyathina ni manoger ot ma kama, kata nyathina ni manobed ruoth machalo kama. To gikone tiyudo ka nyathino oting'o kanyo malo. Matiende ni ka Nyasaye dwa miyi mwandu, tikuongo ibet gi nyathi, koro eka okawo mwandu to oketo e lwet nyathi tibedogo. Ji mathoth bende aneno ka wacho ni kik wiyi wil mak imiwa namba min Alego. Mano joma nyasi. Namba ni wachiwo pile to nyikwa Ramogi onego undike. Ok ni sama watieko koro eka wuoro. Namba ma min Alego en 0726 53 78 46 0726 53 78 46. Iwache ga haraka ahinya. Wache ga mos kaka gindika. No, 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 Ichayo nyaka ni 07 0726 53 78 46. Mano jamanyasi majuok Ramogi Ajwang' opuodho. Ka wach manyuol chandi wuotho e osiptal otamre, imanyo manyasi kanyo. Dendi ojony muoch tap tap, iwe ni ng'iel nomaki to ng'iel no ok ine. Mano en ema wayudo komiyi manyasi manyalo konyi kod teko mar dipo duogo tweyi. Koro idwa manyasi, mano namba ma juogi osepuodho. Ma ta chenro nyikwa Ramogi, nyaka wachop warom kendo chenro mabiro. Kinja Makambo jaote juogi, erokamano kuom kawo thuolo kuwinjo weche Ramogi Ajwang', gin weche ma nengo gi tek ma juogi manyisowa ka mondo wawachgi to umakogi, ero uru kamano. Wang' lelo nyakwaro wino.